penja laktar kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu macha chendo ni en Ruth Otieno en morna mokalo mar bedo kod odiochieng' ma kawuono ka waduogo mbaka kendo wapuonjre wang'e kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech chendo ni wawacho ni ngima en mwandu. Yiena mondo mi arwake wendo wa obonyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye en jalonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth, an nyinga Dorothy Molo, an jalony e weche mag dalni mag paro kata counseling psychology. Anya Ugenya, kendo okeo kanya kwar kora adongo Kisumu Manyata. Erokamano nyamor mar bedo kodi e chendo mar penj laktar. Kawuono diher mondo mwago mbaka kotenre kod weche mage? Kawuono wago mbaka kotenre weche mag dagni mar paro kwa wang'iyo matut e weche mag nindo. Yes. Weche mag nindo tiende ni nitiere tudruok e kind dagni mag paro kachiel kod nindo. Wang'iyo ne tudruok mantiere kind ariyo gi koka wapog gi koka wachak wariw gi kendo. Wachak gi gima kelo gi kamoro achiel. Dangni mar paro ok inyal poge gi nindo. To nitie nindo ma kinindo tichiew tiwinjo kiol, mano ok nindo. To sami chiew koki ka dendi ok oyueyo maber sama ni nindo, ko obuongo ni kata ka engine mar dendi ma en central nervous system ko no ko yueyo maber sama nindo cha, to mano nyiso ni kichiew to dendi ok oyudo yueyo mano nego bed no yudo mondo mi oiki oketi makare kata oketi mondo mi the next day ichako tiyo maber. Koro gimomiyo gigi bedo kamoro achiel en ni ka isekoso nindo moluwore kendo gaming'a, iyudo ka koro dendi wengni, obwongo ni bende koro chako olo. Iyudo ka koro in ng'ama waluongo ni fuse wang piyo piyo, ng'ama iye wang. Koro iyudo ka gigi bedo kamoro achiel, ich wang, koso nindo, olo, dangni mag paro, chuny mayudhore, gibiro kamoro achiel gi koso nindo. Kata nindo to sami nindo to dendi ok oyueyo, obwongo ni ok oyueyo. Inyalo nindo adier kendo inyalo nindo 8 hours, lakini kichiew to kinindo dendi ok oyueyo, obwongo ni engine mar dendi ok otimore nade, ok oyudo yueyo monego bed no yudo. Koro mano ema kelo gibedo karachiel, achiel kel achiel, koro giriwore kamoro achiel, ka giwuotho kamoro achiel to gihinyo dhano. Kanye madwani mondo mi lerne jikora Ramogi Ajwang' nikech de waher mondo mi wang'e matut gima timore momiyo ng'ato nyalo nindo. Mi wachi ni onindo seche 7 kata onindo seche 8 to kochiew to owinjo ka pod dende ol, owinjo ka pache ol, pod ok onyal tiyo makare. Wako wedwa kichen mana matin seche ma inindo obwongo ni yueyo, dendi yueyo. Ang'o matimore dendi seche go kata system ni seche go? Ang'o matimore obwongo ni seche go ma ang' no miki nindo maber ka nervous system ni obedo makare to kichung' titegno nyaka pachi. Tang'o mok timre momiyo inyalo nindo to pod ichung' ka iol, pod ichung' iwinjo ka dendi ok ber kata matina. Mulnago mana matut matin mondo mi nyikwa Ramogi Ajwang' owinje makare. Erokamano Ruth. Koro wachak gi jiwacho gani an gi routine mar nindo. Koro routine mar nindo ok nyis ni mani nindo. Routine mar nindo yudo ka ng'ato wacho ni an kochopo saa 3 tadhi nindo. Kochopo achiew saa 11 ora achiew saa 10. Lakini kata kochiew onindo saa 4 monindo ga pile no, to samo chiew cha to yudo ka dende timre nade, dende podo jony kendo oyudo ko yuare sana mondo mi chung kitanda, oyudo ka en yuarruok, dende ojony, pache ojony. Jomoko chiew ka chuny gi oseyudore chuth nikech dongere wacho ntie hormone moro miluongo ni cortisol, mano hormone mar stress. Cortisol no idho ga kar saa 11 gi saa 12 kanyo, iyudo ko ng'eny kabisa. Emido ka ng'ato chung to eno chunyo se yudhira yudha chuth. Emomiyo jomoko wacho ni okan a morning person, manyiso ni okachangamka ga gokinyi ahinya. Ok ni okachangamka gokinyi, en mana ni gimoro matin ni nyalo miyo muoch mochwanyre kabisa. Koro mano ng'amo nindo to ko yueyo, nitie nindo to nitie yueyo. Koro gima timore dend dhano niya, sama idhi nindo ka in gi paro mang'eny e dendi, sana sana obwongo ni ka in gi paro mang'eny, dendi bro jony, koro nindo mar del, lakini ok nindo mar obwongo. Idhi nindo lakini idwa kao dakika kendo mana seche mikwano maber mondo mi nindo teri. Sama gini kawi nindo ni kawi dakika mang'eny mondo mi nindo teri, nyiso ni obwongo ni penjore. Waket gini mondo mi oganda waelewa matut. Wach ka gima ka ng'ama nigi kompyuta. To kompyuta ni iyawo gik mang'eny e kompyuta ni. Iluongo gini files iyawo gik mang'eny e kompyuta ni. Koro sama idhi nindo to mondo mi obwongo ni olore, mondo mi oyaw ni yo kata oketi mi yue maber mondo mi oyaw ni kiny, obwongo ni timo gimiluongo ni closing of these files, oloro.
to koro kochopo kar file mokwongo to kodhi loro to yudo ni file ni ichwanyori gi Ruth ni pok itieko godo owe file no. Kodhi file mar ariyo chako yudo ni baba unonyisi wach moro manok odonjo ni maber. Wach no podi mako file no weyo. Ochako dhi file moro. Koro imagine ka files gi gin karibu 1000 nikech gigi magi files mikanoga nyaka nyathi ng'e wuoyo. Ikano gigi te. Koro we mopogore gi motimore odiochieng' machieng' no. Koro plus makaka te yudo ka koro files ni ng'eny. Manyiso ni samidhi nindo obwongo ni oklor. Filing ok timre ok gi kaka oklor. Manyiso ni kidhi sami pok ichiew yudo ka dendi ojony nikech obwongo ne tiyo to dendi to ne nindo. Manyiso ni ok inindi. Koro manyiso ni samidhi chiew tiyudo ka iol. Koro gini koendelea matut yudo ka koro badang ni mar paro donjo, chuny ma yudhre donjo, chwanyruok ma ng'ato chwanya ovyo ng'ama chunye tin donjo. Iyudo ka tuoche bende koro matindo wich bar ma ok rum bende donjo. Koro sami penjo ni ang'o makelo gigi kelore gi gik ma wakane chunywa. Mikane chunyi matut mokinyis ng'ato tibet gode chunyi. Koro sami dhi nindo to dendi ok ywe. Dendi ringre ni to yweyo. To bwongo ni to neno kendo tiyo. Ruth. Moro ka wanyalo weyo weche mag gik ma ng'ato kane chunye. Nitie gik mang'eny ma bende timore e kit ngima oganda. Iyudo ka kopogore koda gik ma ng'ato kane chunye kuom ndalo mang'eny. Samoro kaka ngima dhi, samoro weche mag stress mag dak, kata weche mag family, samoro gin weche mag tuo. Tiende ni nitie gik mang'eny mokalo manyalo miyo ng'ato ok ninde yo makare. To seche ma ok ninde yo makare nyakwara Mugia Jwanga, iwinjo ka jalony marwa onyisowa ni dendi ok dhi yweyo kaka dwarore, pachi ok dhi yweyo kaka dwarore, hormones monego beni golo seche minindo no ok dhi gol. Koro rocho kaka idaka, rocho kaka ngimani mar odiechieng' kod odiechieng' thoro bedo. Wadonja ne weche mag sleep hygiene. Sleep hygiene mana kaka nachako gi wacho kachacha, ibodo ka thoth oganda ong'eyo ni sleep hygiene nyiso ni anindo sama chal kama, achiew sama chal kama. Mano gimoketo. Lakini bodo sama wacho ni anindo sama chal kama, achiew sama chal kama, to kodhi e kitanda to pod nindo ok tere mapiyo. Kata sama odhi e kitanda iyudo ka koko mako simu. Sleep hygiene kech ok pache ok ywe, wi obwongo ok ti. Koro gidhok moro wacho ni doom scrolling. Iyudo ki scroll to gigimit nikech gimiyo pachi gimiyi mor moro. Mana kaka iwacho ni nitie achiel ariyo adek matimore odiochieng' kata matimore e utewa kata matimore pile. Gik miromo godo pile mawadhogore godo pile. Koro sama iwacho ni in gi sleep hygiene miwacho ni ananindo ga oda ji ninde sama chal kama to ji chiyo sama chal kama. Wan wachiemo kama wachiemo ma clean, watimo ga exercises, lakini penjo maduong' en ni sama itimo gigite to kichiyo gokinyi biwinjo ka dendi oyweyo, biwinjo ko bwongo ni en clear, ineno onge paro moko ma ilongo ni overwhelming. Ipar my way winjo ka. And then again samichio gokinyi onego beni winjo ka you're not at the edge. Onge gimoro kata ko otimore to kiwinj kimuoch, okiwinj ka imako gik moko mapiyo. So ka in ng'ama wacho ni in gi sleep hygiene, ng'iya ne gik ma wacho gi alafu idogi kama intie kaka ichiyo ga kiwinjo ing'iya ne nikech sleep hygiene ka in godo kata kiwacho ni inindo ga maber, anindo ga maber. Puido ka ng'ato nyisi ni Ruth, an nindo na yot lakini kochiew to ol. Koro mage gik madwaro mondo ganda wang'i samo nindo kata mana saa 3 no kochiew saa 11 mowacho no chiew ga pile cha owinjo nade samo chiew. Of course ok ni pile iboga chiew ka dendi oyweyo, pile okibiga chiew ka imor ka in gi jingo mondo mi idonjo odiochieng' machieng' no. Lakini ka gino nyalo timore more than 3 times in a day, in a week, to mano ok ber.
kar sleep hygiene ka thoth ne winjo kiketo maine weche mag seche ma ng'ato ninde kod seche ma ng'ato chiewe. Ok ang'eyo ine jalony e weche gimoro nyalo nyisowa ni kopogore kod seche ma ng'ato ninde seche ma ng'ato chiewe. Winjo kimulo exercise matin, awinjo kimulo weche mag eating right kata chiemo makare e yo matin. Kopogore kod mano ang'o kendo gini ma wanyalo keto kanyakla mondo wawach ni sleep hygiene ma kapo nono ni okolweyo makare to ang' nokel nindo marocho recha. Nindo marocho recha ema ang' nokel dangni mar paro. Dangni mar paro ema ang' nokel ngima ma ok kare. Tiende ni en gimoro achiel to nitiere kaka onyuolore. Gima duong' mondo ng'at monego jowa tim scrolling simu kidhi e kitanda. Wawe simu ket kachacha to in nind ka. Mano mokwongo. Nikech sama ichako scroll simu nigi light mawuok e simu no iluongo ni blue ray. Light no owuon kata light no kende nyiso obwongo ni piny pod odiochieng'. Mane signal ma light no ore obwongo. Piny pod odiochieng'. Manyiso ni onge tiende nindo. Piny pod odiochieng'. So sama piny pod odiochieng' cha ntie hormone moro miluongo ni melatonin. Ma onego bed ni wuok sama piny oyuso. Ngini melatonin ni dend dhano ntie gi sache. Emomiyo yudo ka joma chon nong'eyo sa. To ok ni ne gi sama ging'iyo, ne ging'e sa dendgi ong'e sa. Koro sama piny yuso, sama chieng' wuok, to obwongo ng'e ni sani chieng' owuok, onego bed ni chiewo. Sama chieng' gore piny, to obwongo ng'e ni chieng' gore piny onego bed ni wanindo. Koro sama idhi tiyo gi simu, to ka piny oseyuso, tidhi tiyo gi simu. Light mar simu cha dhi oro ne obwongo message ni piny pod odiochieng'. Manyiso ni melatonin cha ok dhi wuok e yo makare. Kata ok dhi wuok e samo onego wuoge. Manyiso ni nindo ni dhi bedo mokethre. To once ni nindo ni okethre mokwongo, mar ariyo, mar adek, obedo gima koro ing'iyo godo. Mano mokwongo. Mar ariyo, kochopo sa nindo, kik wanind gi simu e bwo pilo. Oganda wa moko nindo gi simu e bwo pilo. Kata koko nindo gi simu e bwo pilo, to nindo gi simu e bathe side bed ka. Oketo simu kanyo, to nindo ka. Kinyalo keto simu, wachni kata ka in gi wardrobe moro, kinyalo keto simu mabor gi dendi matin, to ket simu mabor gi dendi matin. Kinyalo sime to sawa. Kinyalo sime, to kata mana on silent mode, nikech samo dhi yuak. Nitie jomoko maluongore ni light sleepers. Ni eno nindo to kata kilwaro sindan, to winjo. Koro gima timore king'eyo ni ng'ama chal kamano, to simu cha kikikete vibration, kata kikiwe simu no obed gi sound. Nikech WhatsApp text bro donjo, message dhi donjo, gigi dhi chiewi. Koro mondo mi inind maber, kaw simu no on silent mode, kete kuchocho. Rule number 1, wawachi ni ng'ama onego manyi, onge emergency mora ma dhi biro past sa 3 to sa 4, to sa 12 gokinyi. Mobiro ka jinindo no kinyi dilugo gokinyi. Wamake kanyo wakawie yeyo, waduogo bang' thuolo machuok mokalo, wabung'e ne gigo manyalo miyo ng'ato ok ninde yo makare, mabende ang' nyalo kelo ni dangni mag paro. Kik idhi mabor nyaka Ramogi Ajwang', kik isud kata matin. Have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Wake up, bling bling. Tears on the sky. Wake up, bing bing. Wake up, bing bing. Tears on the sky. Wake up, bing bing. Wake up, bing bing. Tears on the sky. Wake up, bing bing. Wake up, bing bing. Tears on the sky. Kupata skiza tune ya Penguin, your favorite song manze. Unaenda pale kwa *812*784#. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii. Bim! Aha! Kila siku na shukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea, ni huyu Mungu, pokea sifa.
unasikiza, bonyeza *811 *343 #. Kumbuka, sikiza na Citizen, nyumbani kwa wasanii wote. Hera, andhoga, adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marish kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kama bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjo gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka, kama wabro budho manyanga. Kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. Everybody bossa. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate punjo jigi moro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV. Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Kawuono wang'eyo kacha weche mag nindo kachiel kod dangni mag paro. Tudruok nitiere kanye. En ang'o momiyo ng'ato nyalo bedo kod dangni mar paro ponono ni ok onind makare. To ponono ni osebedo kod dangni mag paro. Rochruok mage madhi bedo e kit ngimane. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'eyo kacha gigo manyalo miyo ng'ato ok nind e yo makare. Namba achiel wayudo kacha weche mag simu e maneja lony marwa pod leronwa. Ka wawere kod simu, ang'o gini kendo manyalo miyo ng'ato bedo kod nindo ma ok kare ma ang' no kelnwa dangni mag paro. Chiemo bende kelo koso nindo maber. Sama ichamo chiemo manigi mo mang'eny to ichame immediately tidhi nindo bende ok ber. Nikech sama ng'idhi nindo cha to digestion ok timre e yo makare. Chiemo cha ok regre e yo makare. Manyiso ni obwongo ni dhi bedo mondo mi obed alert mondo chiemo cha oregre. To sano be sadhi. Iboyudo kae emomiyo thoth ji chiewoga around kochopo saa 7 to saa 10 kanyo. Yudo ka nindo rochore ahinya nikech sama obwongo ni onego bed ni ikore mondo mi ibed prepared for kiny, otimo digestion. Mano mokwongo. Mar ariyo, modho pi mang'eny bende. Sama idhi nindo, kichiegni dhi nindo, kik imodh pi mang'eny. Mar adek bende, sama ichiemo, chiemo motieno ok onego bed marasika. Kidwa siko chiemo to sika godiochieng' mondo mi dendi obed gi time mar rego chiemo no mawuoge system ni maber. To gotieno chama mana matin. Kisechamo matin, samo regore dendi cha, iyudo ka obwongo ni bende mi time mar nindo. To malong'o ahinya, mawachoga kendo ma aero nyiso ji. Ng'ato joma ni dala. Ka kineno ka odiochieng' mane in godo yudo ko opong' ahinya.
isego achiel mi achiel iriwo gari gachiel mondo mi wuog ariyo to gigi wuok mana 40. Koro ichako pode matin mondo mi iyud answer kata gik pachi in gi paro mang'eny godhiambo. Kochopo godhiambo, kata in kendi, kata in e town, kata in e dala, kamora mora ma intie, kaw 10 to 15 minutes kang'eny kata katin to wuothi. To sami wuotho no, wuowa kendi ka ng'ama joma chon dewa giri kwere wa giri ni yudo ka ng'ato keto lwete toke kamae to wuoya kende. Ok ne giran kata ne wigi dhi marach. Mano therapy mane gitimo chon. Wuowa kendi to ng'ani to otimo na kama nango. To gini koko timre kama to dhi bedo nango. Wuo kiki wuogi go gi chunyi. Wuo ka ng'ama wuoyo gi ng'ato. Mi wachi mi gol mi medi mi keti mi wachi mi gol mi medi mi keti. Idhi yudo kidhi nindo gotieno gika ka ose reduce. Makang idhi nindo te yudo ka inindo mayot kata nindo eyo mayot. To joma rawere kata jomoko bende manyalo ndiko pachgi piny. Dongere luonge ni journaling kata keto pachwa piny. Kinyalo ndiko pachi piny bende ber. Kaw book moro ket pachi piny. Kore mano the difference ni kiki kete gi kizungu maler, kiki decorate ginie. Kaka gikanie pachi ka e kaki gologi e kaki keto gi piny. Koro mago e yore kata chiel ariyo adek moko maka jowa oluwo to yudo ka konyogi mondo mi ginind maber. Nikech kok inindo maber to dendi chako bandi nindo. To kochako bandi nindo to wadonje dang'ni mar paro. Yes. Wantiere ga kod weche madhi nyime kit ngima oganda. Yudo ka samoro nitiere jomoko mantiere kod tuoche mopogore opogore kaka diabetes, tuoche mag skari ma ang' no chune mondo mi ochung' sate kodhi olo pi. To seche mochung' ni yudo ka nindo ne bende koro rochore. To seche morochore ni chandruok ma wacho ni koro jogo mantiere kod chandruoge aina kata conditions aina gi nyis gi mondo mi gitim nang'o mondo mi gichung' kinde ka kinde ka gidhi olo pi mondo mi nindo gi kik rochre ahinya. Erokamano. Jokma nigi conditions mopogore opogore, mana kaka no wacho, kiki modh pi mang'eny ahinya ka kichiegni gi nindo. Mano mokwongo. Mar ariyo, bende chiemo bende michamo. Nikech mano bende either the affect system mari samidhi gori e pien cha. Koro mondo mi kik gichiew ahinya, sometimes nitie moko okinyal geng'o. Koro mokinyal geng'o to weya obedi kaka obedo kitiyo gi yedhe. To minyalo geng'o kaka modho pi, kaka golo simu, kik ibed gi simu machiegni. Mago gik minyalo timo achiel ariyo adek kaka in owuon mondo mi nindo ni obed improved. Kik inind gi paro mang'eny e wiyi. Nikech samidhi nindo gi paro mang'eny e wiyi, sana waluongo ni the fear of unknown. Fear affect both kidney and liver. Koro mago ka in gi luoro moro bende yudo ka kose affect internal systems ni tido ka lach wuok mang'eny nikech ibedo ng'ama en alert seche te. Koro punguza pi samidhi nindo, kise madho yadhi to samidhi kichiegni gi nindo gol simu. 30 minutes to sleeping time mano ber. 30 minutes to sleeping time kanwak. Koro punguza simu, chaka punguza gi ng'ama dwa mi stress samidhi nindo. Gimora mora madwa mi stress kochopo sa yueyo iketo kando. Ne wantiere kod picha moro maber ka amanyiso gigo manyalo miyo ng'ato ok ninde yo makare. Ok ang'eyo kwa nyalo yude nikech aneno ka nitiere moko ma bende wasemulo to moko bende pok wamulo. Moro wanyalo ng'iyo picha ni ka ni mulo nwa kata weche mag stress, weche mag dang'ni mag paro. Ok ang'eyo kaka ng'ato nyalo control stress nikech nitiere gik moko ma ok inyal wuondori. Nyithindo nitiere dala. Ok inyal wuondori nyithindo ok nitiere dala. Samori pok ichulo tidwa lorni to ok ibi wuondori ni mana onge go gik mamiya paro ok adwar. Nitiere gik moko ma ok wanyal wuondore ni ok timre kit ngima manyaka wafesi kaka wadwa handle game ibro nyisowa. Weche mag chiemo bende winjo kimulonwa kacha akachiel kod sukari ma waketo kaeto wang'iya ne weche mopogore opogore kaka mane mapok wamulo. Tuoche mag ich. Tuoche mag ich. Ma thyroid kanyo pok wawacho matin.
chronic pain tuoche mag hernia, tuoche mag tuoche mag adundo. tuoche mag adundo, wewe mule matin kar diabetes kachacha. Koro wach tuoche ma wach kar hernia kanyo, thyroid gi gut. Mago tuoche manie i del. To tuoche manie i del kaka wacho kaka gut bro mi acid iluongo ni acid reflux kata leny. Mano nyiso ni gimi chamo. Tichame sadi, tichame nade, tini idhi nindo sadi bang' chame. To tuoche moko makaka maiyego, to ka ng'ato nie thieth, koluwo kaka daktari no nyise, to nitie gik monyalo punguza kochiegni dhi nindo. Mano kobiro gi ka wang'iyo gi tuoche ma kawaida go. To nowacho ni poor sleep schedule. Sama idhi nindo, simu in gode bathi, ng'ato dwa gocho seche te, ng'ato message odonjo, i expect call moro. Kapo ni call mani expect can wait for tomorrow, nindi. Kar simu mirito no, nyalo rito kiny, nindi. Ket simu no kuchocho, ket en silent mode, assume no onge, nindi. Lakini koro kwa biro gimani wacho mag gik mok gengre, in gi stress, nikech oti dhi lor, nyithindo, dwa school fee, achiel ariyo adek makamago, donge? One, mago stresses manyaka be, ma wan godo pile. The only part ma penjo ga ji pile, iikori marom nade. Nikech current to mani ng'eni gima nyaka itim every month. Ka school fees to wach kaka ma wachako tamwan, donge? To wan gi nyaka dwe mar adek mondo mi wadonje e tamtu. Kata ka nidwa kwa ng'ato pesa, tirito mana nyaka kawuono sama skuli yaoni. Kore ka en emergency, nikech skuli yao kawuono, skul to nolor karang'o? October. Koro I think nti seche moko ma koro nyaka kwa wuoyo e weche mag dangni mag paro, wuoyo e weche mag stress gi, nyaka wabed ni koro wang'iyo gik moko achiel kachiel. Ka nang'eyo an kaka Dorothy, nang'eyo ni nyathina dok skul dwe mar achiel. Olor skunde dwe mar 10, takar tarik 25 kanyo, donge? Ka ng'eyo ni nyathina idwaro 20,000 kata idwaro 15,000, to yuto na ok nyal miya yud pesa ni within a month. Mano nyiso ni kata kaponi abro dwaro mondo Ruth okonya gi 5,000, to kanyis Ruth December 31st ni Ruth by January 3rd manyina 5,000. Ruth be Ruth nojipanga. Koro mano kaka mana chiela ria de kuom kaka wanyalo punguza stress. Kujipanga pole pole. Iseng'eyo kaka in. Mokwongo accepting kaka in. Accepting situation ma intie. Kikadwar bedo Ruth to anandora. Kikadwar bedo Mary to kama Mary ntie okanyal timango. Kata kako yudo pesa oking'eyo, jok masire oking'eyo, samoro entiere kod sponsors makonyo ne nyithindo. Tini dwa ni mondo midonje gik ma ng'ato timo. Kelo wa wach machielo ni rom kama intiere, kopogore kod mano, kikipiem gi jomoko, ikeni ng'at mipiem godo no, ochal nade, kata obedo nade, seche ma okipiem gi ng'ato inowuona, iboduoko chien weche mag stress, ma ang'no mi okininde yo makare, ma seche ma okininde yo makare, bro kelo ni dangni mag paro. Manadier. Ne wantiere kod gimoro moluorore kama ber, mabede nyiso kaka ng'ato onego bed ni nindo, kod seche ma onego bed ni oninde. Adwa ni mondo mi wakete, kwa sekete tibo pimonwa, gima timore okang' kokang'. Nikech gima watimo kama duong' nyakwara Munge Jwang'a, watemo geng'o dangni mag paro. Nikech dangni mag paro, kelo ga midhierni mang'eny mokalo e kit ngima. Mabende wabo mulo matin nono, sleep cycle, mulina kama tin kod gima timore okang' kokang'. Gimomiyo okang' kokang' en important. Gimomiyo kapo nono ni okolweyo makare to nyalo kelo ne ng'ato chandruok. Wachak kod N1.
Kato be dibro mulo nwani N1 ni onego be nodhi kuom seche marom nade, onego be nodhi kuom dakika di tango matimore N1, N2 kamano. Nikech aneno ka to kendo beto ng'enya moingo giduto te. Oingo giduto te. Ero kamano. Koro sleep pattern ni okni nitie kaka idhi ng'eyo notimore. Ma en mana ranyisi. Lakini okinyal ng'eyo sami nindo, okinyal ng'eyo notimore. Lakini ma en mana ranyisi. Koro N1 kwa chako gi N1 mano kama koro dendi osewinjo ni kora jony. Mano koro dendi osewinjo na jony, signal oseor ne melatonin kocha cha. Melatonin nowacho ni en hormone ma konyi mondi nindi. Kendo mondi nindi tinindi mondi yue. Koro N1 en kama dendi osechako jony. Koro kidonjo N2 kae, en melatonin obiro to pod en gi vikwazo. En gi vikwazo nong'iyo ni file mane ma pok olor. Nikech koro timo filing. Dono kaka program ko tieko gato ji timo filing. Koro mano buongo ni tieko program of the day. Koro ko tieko program to timo filing. Koro ka in gi weche achiel ariyo adek mathoth, iyudo ka filing ni ok tiekre. Emomiyo ineno ka light iluonge ni light sleep. Kae N2 ni ibudho kae. To kipo to en so chiko. Ibuok so chiko. Ineni winjo kiol ikaw simu. Okinindo. Mano nyiso ni ichung kar light sleep kata N2 kanyo. To kapo ni itima achiel ariyo adek mane wawacho ka, tiyudo ka by the time mikadho N2 kar light sleeping ka, tidonjo kar deep sleep. Kae ma koro jomoko chako twaro, jomoko koro chako leko matin iyudo ka, lakini leko ok donj kanya ahinya. Lek donjo kachacha. Lakini kata N2 kae pod inyalo leko gik motimore godiochieng'. Ok ni leko gi obwongo ni timo gi nade, keto gi replay N2 ka. Kichopo N3 koro obwongo ni chako shut down. Dongere luongo ni you're no longer in control. Kanye mido ka jomoko layo, kata yudo ka jomoko chako twaro. Koro kodonjo REM iluongo ni rapid eye movement stage, mano kama koro inindo to nao obwongo ni nyalo kata access gik mano timore chon, ama kanye mido ga ka joma nigi meche moko mag lek ka bende, kanye moyude lek moro, kiny kochiewo gokinyi, to nyalo paro lek no kaka kama ne entie, kaka no timore, kaka no chakre, gi kaka no rumo. Koro mano e kar rapid eye movement stage, kata iluongo ni vivid dreaming stage. Koro kiyudo ngamo go through this process successfully, kochiewo to winjo ka dende ogonyore, obwongo ne onge gimiluongo ni mental fog, manyiso ni ochiewo sano lakini pache is already en gi paro mang'eny already e pache. Koro mano e sleep cycle. Nyakwara Mugia Juang, wabo make kanyo, gimomi wabo make kanyo nikech seche ma intiere kodang ni mar paro, samori chako nindo, koro kang'eyo kidhi chake N1, kedi samori chako nindo saa 4, 5, 6, idhi chake osakol no, to bendi bro tieke duto te, ponono ni okitieke duto te kaka dwarore, ang'o matimore dendi. Nyakwara Mugia Juang waka uyoyo ka waduogo, to wadhi nyime omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudu. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza. Anamtafuta Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino Kipto. Kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule huyu ni Marcus Rashford Kivit. Anakwenda. Marcus Rashford Kivit. Anapiga kule crossing. Ndani. Anajiita Rasmus Olam Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial *811*404# to get Manu as your skiza tune. Mera table no digi nyota ni. Wadhi konya lwenno. Jatich ruoth muki gi yote. Juoge wacho ni del jakadala. Iwinjo wuoyi matin. In koro nyaki wewa. Ne wembwak ni som gino maber. Iwuoki we office mondiki e tich. Kwadil gi one crisis at a time yawa. That is so romantic. Dilen ima katu linga kai. Ingeni sinda senge differentiate sounds mag messages mag pesa. Mano message mag pesa. Male.
abich. Ramogi TV mi thuolo mar paro matut kendo wuotho gi Kristo e misa matakatifu. Biuru mondo walem kanyakla to kuotho e yor musalaba. Ka wan kanyachiel, waparo misango kodera mar Yesu Kristo tok kane ochiwore en owuon. Misa matakatifu, achiel kachiel e Ramogi TV. Kochakore sa 11 odhiambo, kik bai. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri marish kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan kodo mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema sokelo nuseda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chieng'. 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Jakor Mugejuang tich abich kachopo saa 4 e wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag luo benga, luo rumba. To kachopo saa 5, wakelo ni ajawa maliet pas. Asingo ni chunya nyarowegi. Kakisewinjo na Nyakwara Mugejuang, abiro e ground takelo ni ngero mar joma. Kadonje ground kata guyo gi mafans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ni isewinje kanye to oseti kode yo machal nade. Kokale chenro ni endi, Radio Ramogi kawa tudore achiel kachiel kawariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live. Ka tokeno, 10 live band mochiek nyaka macha tonga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama tekni. Tilunga mane ngeja the entertainer. Nyinga en Solomon Atito kapaya gudi kete manaka. Koba. In the revised estimates, number 1, for this financial year, ODP has been allocated additional funding amounting to 1.89 billion to support the execution of the planned programs and activities. Jod Bura, ulungore bilion 1.8 mapis jalup jatend piny dwaro migi e budget mabalang. Kuna familia mingi katika taifa letu la Kenya ambao wamepoteza wapendwa wao. Kama serikali na kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto anatoa pole zake mingi sana. Kasani ji maromo prauchel kodariyo yangino sebitunge mege masich pioula ka Nairobi nigi kwan mamalo marji 30 We now see the light at the end of the tunnel as far as reduction in new infections of HIV are concerned. Na leo mimi ndo nimedungwa wa kwanza. Asa nasema mimi pia bado ndo nitakuwa kama prep champion wa hii Lena. Jopinye counties mopogore medo yadhe gayo lando kute magayaki tok chwale e ute thieth mopogore. Penje laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ponono ni ng'ato ne chiwo. Kato bende biro nyisowa gima timore ka rapid eye movement ka ponono ni ok yudo thuolo mar bedo kode yo makare kinyne
ang'o madhi timore kit ngimani? Ka en ng'ama chiewo ahinya to mokwongo nyaka wang'e ang'o momiyo odang'ni sanindo. Chiemo moleo, oyieng' ahinya, oko exercise, kata kowuotho maber, ang'o matimore e dende nikech iluongo nade puodruok gotieno donge. Puodruok gotieno ikelo gi gik mopogore opogore. Koro mano nyalo nyiso no omoko e N2 kae. Koro kapo ni ipenjo ni ng'ato kokochopo e rapid eye movement stage kanyo kokochopo maber, to ang'o matimore? To mano nyiso ni ko manage mokadho mochopo kae, to nyiso ni obro leko yes. Lakini kochiewo to onyalo sineno lek moro makilek inindi chiewo to na leko. To kanya paro gima leko lakini leko to na leko. Ama oleko lakini onyalo paro na neno ng'ato orwako law ma blue kama to ng'ane chal kama onyalo mana kwanya achiel ariyo adek moko e gik mane oleko kata gik mane timore e lekno. Koro that one nyalo bedo at N2 kata N3. Mano nyiso ni o combine the two, okonindo makaka dende dwaro, lakini kochiewo gokinyi to dhi winjo ka odhi kowuok e kitanda, odhi do ka wuok e kitanda tek matin, odhi do ka dende ojony, pache winjo ka okwe lakini oken kwe moro kako dwaro cha, oyudo ka gik moko nyalo miye stress matin, lakini ng'amochopo e deep sleep kata N3 kae nyalo manage stress mar the day, but ng'amo ogik N2 kae ng'ani dhi bedo ng'ama chwanyore mapiyo, ng'ama ok nyal handle stress e yo makare. Iyudo ka weche matindo ma yudowa mapile gi bedo overwhelming ne ng'ama chal kamano. Koro iyudo ka ochwanyore piyo, en ng'ama onge mor, ama ochako bedo mamor around saa 4, dende chako gonyore around saa 4:30 kadhi saa 5, to kochopo saa 10 to chako shut down kendo plateau, koro odok kama kendo, koro en aina kama. To nitie jomoko ma bende ko ginindo ko orem ka light sleep ka to eno cruise en ga en mana kamae, onge gima more, onge gima chwanye, niko tu ivutu. Samoro tiene ng'at maneno cheno nigi lak seche gi wamulu kata weche mag sleep hygiene, nindo sebedo ka chande, seche manindo chande ni tiende koro ko nyalo bedo productive kata ngimane ok nyal dhi nyime e yo makare. Lokruok mage ma ng'ato nyalo kete ngimane, samoro kaka ni wachini weche mag simu mane achiel kuom lokruok magik ng'ato nyalo kawo. Kato bende ni lero nwa kata weche mag wuotho matin kata exercise matin, imulo nwa kata weche mag chiemo makare. Koro wadonjore kor ka chiena kata kor ka nindo koni, lokruok mage kata ng'o gini monego bed ni timore ka mondo mi obed kar nindo makare, makidonjo tunje chaka dendi relax, dendi gonyore kendo nyalo nindo e yo makare. Ruth penjo maber, to yiena monda awach kany. Gima miyo joma nie keny sana koso nindo en nervous system. To nervous system ni en central nervous system e engine mar dend dhano. Koro nervous system ni en supporting engine mondo mi wang'e kama gini yae monde. Koro sama nervous system ni detect kata yudo ofumbu moro ni kayo ken kama safe, to kinyal nindo kata iluwa hygiene systems kate, kata igol simu iket kando, ichiem chon, itim exercise, iwuothi, kidhi nindo to kibi nindo. Jok mane keny samiro yudo ka gimoro nitie mano chwanyo, to gini pok uwacho, pok usolve, kata in gi wach moro e chunyi to gini ilinga godo. Koro samidhi neno jaodi kata chiegi, jaodi kata minodi, to kine ng'ani ka ng'ama is a safe space. Samodonjo energy modonjo go kata kako donjo to obwongo ni oseparo ni immediately gichacha, kata mana ne wach moro mano wacho chon, kata gima notimo to pok nutieko, ukawe kete buo kapet udhi mbele kama kawaida. Koro samudhi nindo
to nervous system ni nikech samidhi nindo to dendi yueyo to bwongo ni bende timango onego bedni ogolo ni gimiluongo ni GAD nikech pile samichio gokinyi to bwongo ni is in control en kama emomiyo kiwinjo ka lach biro tinyalo control lach no nikech obwongo ni is awake wawinjore nyaka kanyo koro sama idhi nindo to mano nyiso ni iwe controlling kama wawacho ni rapid eye movement stage kata wabed kar N2 kae koro N2 ni sami keta wi piny ni to koro files kachako yaore the moment ma files kachako yaore you already feel unsafe gi ng'ama ninde bathini koro once ni ng'ama ninde bathi okiwinjri godo no gimoro no chwanyou idwa nyise gimoro tiluor kake wachi gimoro ni winjo ikia kake penje ama ntie gimone go beniti me odno to poko timre ti expect maybe no o use obwongo ne mondo ng'e ni gino nego timre mano nyiso ni udhu bedo kama space ma en ibodo ka eno nindo nikech oonge kanyo to in mang'ama mako gigi ama in mang'ama gigi chando nervous system ni they feel ni ka is not a safe space so you cannot sleep okinyal nindo koro kwadok e penjo mani penjo ni en mage mwanyalo timo achiel ariyo adek mwanyalo timo mondo mi ng'ato nindi kata ka gik moko te timore maber lakini mondo mi kwadok e bedroom to dhano nindi mokwongo kik inind gi wache chunyi mano gima nyiso ga joma timo negi therapy pile sama idhi nindo gi wache chunyi ka wano achwanyre kodi to waninde bedroom achiel sama in gi wache chunyi anonge gi wachne chunya dong'ana dhi nindo koro in gi wachne chunyi idhi thagri ok idhi nindo idhi puodri koro kik wanind gi weche chunywa to kapok nindo gi wache chunyi kik iwach wachni kapod rembi liet nikech ok idhi wache ama ok idhi gole kaka onego bed no ok obi wuok maber odhi wuok ma kedo ang' to chako kel weche moko kendo ang' chak medo tungni mamoko aneno ka sama yo wang'o jalony Dorothy ok ang'eyo kwa nyalo keteyo machuok gimonego bed ni watimo chakre kawuono mondo mi wabed kod nindo makare kwa bedo kod nindo makare to wabedo kod obwongo moyoyo maber tiende niya dagni mar paro bende waduoko piny kiketeyo machuok mokalo kata kinyalo kete points adek kende kik inind gi wache chunyi kiki chiem moleo kiki chiem aseka gotieno kiki yieng' ahinya kiki modh pi mang'eny sama idhi nindo simo kiki nindo machiegni gi simo kiki nind gi simo e bwo pilo sime kok inyal sime to kete mabor kuchocho kete on silence mode mogik kendo malong' ahinya jipanga ng'e ni in ng'ama chal nade ng'e kama intie ng'e kaka ngimani chal mondo kik ibed ni idepend kuom ng'ato nikech kidepend kuom ng'ato mano e chakruok mar chandruok koro ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye mbui nyinga Dorothy Omolo Facebook Twitter TikTok magote Dorothy Omolo keto puonje mabeyo kachacha wasomo kanyo ofiswa ni Thika Road Boot Safari Park koro ng'ama dwaro biro to nyalo book session namba 9 en 074 851 ero kama na yanya kwara muge jwangi wijo jalony Dorothy wacho kacha weche mag nindo seche moko nind makare idhi bedo kod dangni mar paro ka intiere kod dangni mag paro dikelo tuoche mang'eny tuoche maluore mabende wasega bedo ka wache chenro mar penj laktar ka gimoro amora manyalo miyo kinind maber kete thingi nyaka kendo dichieng' machielo makelo ni chenro ni luonga ni Ruth Otieno riti uru masane